Ni Riggy G owe dhi matek, odhi mos. In iwacho ni Riggy G sani koro nie pap kendo oselonyo wuore, oselonyo longe en oserwako zirwaru en gi wuoro, ochako go orako. King'iyo gin ji ariyo mopogore. Jatend ANC Musalia Mudavadi ma en Prime Cabinet Secretary kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua gin ka ji ariyo mopogore. Gima ang'iyo ka en ni Mudavadi king'iye itang'e ne pinje maoko kokalo kuom ote ma jatend piny samoro ore kata wuodhe motimo. Riggy G oduogo e ground owacho ni en en villager ma duond japiny ema odwa winjo. Pogruok e kind gi ariyogi Ere ng'ama ineno, ere ng'ama nyalo bedo gi yot e siasa mar piny Kenya kaka piny Kenya osebet Omulo? Ing'e ni ok ada wuoyo, an ing'e ni ok adwa luongo nying ng'ato seche ma wacho debate, wacho gima chwe, gima nigi kuku ne. Koro ing'e ni kachako luongo wach Wilberforce, nikech akia gik mowacho. Wilberforce ing'e ni ada puonje siasa. Siasa ing'e ni gima Wilberforce gino okia. Ni Ruto en professor mar siasa. Ruto ong'e gima timore. To gimiyo wawacho ni Ruto, Riggy G odhi mos, wadwa ni mondo kaka Ruto en kaka jatend Kenya Kwanza, oluong meeting mondo otim gima iluongo ni o whip ji te. Ka vijende gi ema chando Riggy G, Riggy G owach shida ma en go kaka wan kaka jo Kenya Kwanza e ot kae. To wach to waluong vijende go wang'i kaka ikweyo gik moko nikech gima wadwa focus on ni sani wang'iyo weche mag ngima mar dhano, wang'iyo weche kaka ji biro konyore, wada ng'iyo weche kaka development timore, wada ng'iyo weche kaka ji yudo tich, wada yudo gik mane wa promise mama mboga gi boda boda. Wadwa make sure ni gigo watieko te. Mano ema ineno budget, ne waketo budget mar mbolea, ne waketo kacha e finance bill, ne waketo, ne wamedo budget e wach mar Hustler Fund. To kendo wamedo budget maduong' e weche mag health, e weche mag education, e weche mag barabara. Koro ma iluongo ni side show, en side show ma ng'ane Riggy G dhi timo. Nyicha anyisi gima iluongo ni Latin, nitie gima iluongo e property law iwacho niya, usus abusus pruntus. Nyiso niya, Koro usus ni gima intie go, ti kode, abuse, i enjoy ye. Koro ing'e ni Usus Riggy G, usus abusus pruntus. Koro Riggy G, Riggy G nigi power. Ing'e ni gino obuoge nikech en ing'e ni Riggy G obedo one term member of parliament. To nitie kineno kaka nji obiro kama obedo vice president. Koro ing'e ni bedo deputy president gi power gi geche gik maluore cha. Ing'e ni gino obuoge kabisa. Koro ing'e ni o utilize, otemo timo kaka power nitie. But nitie gik moko ariyo ma nyaka ing'e e Kenya Kwanza. Ruto, county ka county ma Mount Kenya nitie gi kingpin. Kidhi Kiambu, wan gi Moses Kuria, Kimani Ichung'wa, mago jo maritonwa Kiambu as a county. Kidhi Murang'a, wan gi Ndindi Nyoro, wan gi governor ma Murang'a gi jog ma Murang'a nitie. Kidhi Kirinyaga, wan gi Anne Waiguru, wan gi jogo te. Kidhi Embu, wan gi Cecil Mbarire. Meru, wan gi joka te Kindiki. Koro ing'e gimiyo Riggy G luore mana Nyeri. Kopo ni Wilberforce gini ne, mor ni o naseneno ka jotendgi moko nosepako ni o ni Riggy G no ema wiye ler e Kenya Kwanza kendo koro wadware. Ting'e ni wan koro wan kwa jok ni wamiyo Riggy G gidhi yudo mana kura Nyeri kura mo ma 100,000 mo matin. But But ing'e koro miyo gima gimipenjo nyiso gini Mulo, winji ringa ringa gimipe- mondi gimipenjo apuonji Mulo apuonji kod siasa apuonji siasa Ipenjo Mulo miyo uru niya, pi we ngoja Juno. Apuonji siasa. Namba 2. Ipenjo Omulo wach Siasa niya. nikech ok adwa wito flow of thought. Ipenjo Omulo Winji, penjo moko relax, duoko. relax. Wilberforce, we Omulo Koro, wachane gini kaso nini? asenyisi ni Odok penjo. counties ma central wan gi gimiluongo ni kingpins. Kwaduogo gimiluongo ni Kenya Kwanza, awinjo ka giwacho ni o kopo ni watimo gimiluongo ni impeachment. Ing'e ni impeachment jatelo moyier nikech mago options mwanyalo bedogo. Koyier jatelo kaka deputy president, onego bed gi gima iluongo ni unity nikech Kenya te nyaka riw. To koamua ni koro wawacho ni kech ukabila kata gik ma wan wat koro wadwa timo ne impeachment. Wanyalo amua to wa impeach nikech constitution oyie. Koro awinjo ka Wilberforce gin go agogi ni o ni wan wabiro support to gidhi yudo numbers kure. Kwa amua ni wadhi impeach wanyalo impeach. Wan Koro ok imiyo nyisi niya, Omulo. gimiyo awacho ni Riggy G odok mos ogolo koke chon. To ogolo koke ne professor Opogore gi nyie machielo cha. Ing'e ni nyie machielo cha to ne ok ne en ne en lazy. Omulo. Lakini professor Omulo. nyalo amua to pange. Omulo. But mano gima ok wadonj nikech gima wa focus ni development marwa kaka Kenya Kwanza gima nochiko jopiny cha ere gima wadwa timo. But onge gima osekethore nikech ma en dhawo mane ei ot to wadwa biro makwe ka to wabiro pange to wanyalo pange kaka gimoro biro timore. Ng'at achiel.